Dwe marapar ka dwe marapar piny Kenya riwore kod piny mangima e yango kata hingo dwe ma ing'iyo godo tuo mar kansa mar thuno. Ka bende kaka Ramogi TV wakelo ni chenro makende mabende obong'iyo ni kansa mar thuno en kansa machalo nade. To en ang'o matimore ga thothne ibo neno ka dwe marapar kama jorwako ribbon ma pink ging'iyo ni jogo mapok oyudo kansa inyalo geng'e nang'o, jogo moseyude inyalo thiedh gi nang'o, to jogo moyudo thieth motieko gi survive kata ngima gi chalo nade. Kamora mora ma intiere machiegni chenro mar penj laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod Dr. Chieng e studio obong'ionwa kendo bofononwa. Omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi mondo mi watwage kanyakla ka wang'iyo Breast Cancer Awareness Month e Ramogi TV machiegni. Odiechieng' maber mokalo madaher mondo mi wakawie thuolo wabed piny wapuonjre wawinji ni to weche mag kansa mar thuno mihingo dwe marapar ka dwe marapar ni en ang'o gini monego beni wang'eyo, en ang'o gini monego beni wapuonjore. Nasewacho ni wantiere kod Dr. Chieng abo miye thuolo mondo mi arwake chenro ayanga mondo mi onyiswa ni kawuono wadwa chake gi kanye to wabodhi kode kanye to watieke gi kanye. Kato bende wantiere kod wendowa e studio ma Kisumo ma en survivor obonyisowa ni nyinge ng'ato nobedo nang'o. Machiegni Kisumu dhi nade? Kisumu dhi maber. Chieng' marieny gi buru mang'eny chwe ase wantiere iye. Erokamano nyachieng'e marieny mang'eny gi buru. Ok inyise johera mar chenro mar penj laktar ni luongi ni ng'a to in nyakanye kaito wabodonje twak achiel kachiel. Erokamano, an giluonga ni Grace Awuor Onyango. Onyango en nying babana. Ta nyauga nyaukwala. Atedo semerata kakelo. Giesa anita yudora Kisumu ka. Kamano. Arwaki e chenro mar penj laktar Grace kendo bogo mbaka kaka jagono mano bedo kod kansa mar thuno kod okang'o kokang' mani ka omochopo kamichope ni kendo amor mar bedo kodi mokale chenro makawuono. Erokamano ahinya daktari machiegni. Ne pod arwako Grace. Erokamano kurwako Grace. Kora arwaki. Erokamano. Machiegni. Kora niluonga ni laktar Primus Ochieng, an laktar mathiedho ji manigi tuoche mag kansa gi chemotherapy gi machine mar radiotherapy. Atiyo Kenyatta National Hospital to kendo apuonjo University of Nairobi. Erokamano ahinya mana kaka iwinjo no, mana kaka nase wacho, mana kaka Grace owacho, kaka daktari owacho en dwe ma wang'iyo kendo wago mbaka kotenore kod weche mag kansa mar thuno. En kansa mar thuno daktari. Koro daher mondo wang'e ni to thuno ni mondi ochal nade, oting' ang'o gang'o koka wabodonje kansa mar thuno kod kaka otimo dhano machiegni. Erokamano koro thuno en kar del dhano ma kuom joma mine en gima important kabisa. Ng'ama miyo ineno mana ni en miyo opogore gi ng'ama dichuo nikech en gi thuno. Thuno kwa ng'ega thuno tije maduong' kabisa en mar bedo ni ogolo chak manyalo miyo nyathi dongi ka onge chiemo mora mutiyogo bang' kapod odongo kotin kosaye ich. To thuno be en emong'iso ng'ama mama ni en ng'ama mama to en ng'ama dichuo. Kende mong'iso beauty mar a woman. Nitie joma chuo magin thuno no kende magibedo attracted to ka gineno ng'ama mama. Thuno pogoro nitie jok moko mani kode madongo, nitie jok mani kode matindo. To kendo thuno be ma miyo shape mar ng'ama mama bedo kaka en shape mare no nikech king'iyo ng'ama mama mbele mar kore onego beni oting'ore mbele, joma chuo wan korwa obedo flat. Koro thuno ok en mana mar chiemo mar nyathi, en kendo beauty to kendo ne mung'iso kaka ng'ama mama chalre. Daktari kipimo ni kansa mar thuno ni kuom joma mine pacho ka ochal nade kwan mar jogo manitiere kode? Kansa mar thuno en kansa ma namba 1, en kansa mang'eny mohingo kansa tetete. Koriw joma chuo gi joma mine. Kaluwore gi nonro manotim higni mar 22 pok watimo nonro moro pod kweno dhi mbele, noyudi ni ji madhi 7,000 joma mine mainly to gin matin machuo
ema nigi kansa no. Koro nene kansa mano ne ka ng'eny kabisa. To kata mana clinic kuonde ma wantie ene kansa mwaneno kabisa kong'eny. To kendo no kansa mang'eny kuom joma tindo ma nigi higni matin ne 40 ma be wakawuono nego wawuo wachno kabisa. Kuom joma mine mantiere e bwo higni 40 gitiere thuolo mamalo mar bedo kod kansa ni. Abodo Kisumu achiel kachiel mondo mi atudra kod Grace. Grace onyiswa ni en nofwenyo ni entiere kod kansa ni ndalo mane ka entiere kod higni adi. Grace machiegni. Kamano Ruth. Tuo mar kansa no ayudo ka an godo kan ja higni 40. Nifwenye karamo? Nafwenye 2019. 2019 October. Kamano, but kapok nafwenye to ne ntiere dalili manyiso ni an kode to ok na believe. Koro bang'e kana asedhi osiptal eko fwenyo but ntiere gimoro ochalo bur mokuot ochalo rungrung e thuno kimule to pasore kama to mokwongo nobiro matin kamule matin kama bang'e to biro omedo ochalo gima dongo kimule to pasore. Koro nodongo kabisa mobedo maduong' makoro anyalo mulo gi lweta te kamoro molweta. To kadiye to fwonyore kaka rabuon motedi but okorama. Koro bang'e kana asedhi osiptal ma opim to ora mondo adhi atim gimiluongo ni biopsy. To kendo nogolne gik machalo ring'o matindo tindo kikete mkebe moro. Mano okawo pesa moko bende mang'eny ok matin. Bang'e kana adhi aomo result, kana aomo result after 2 weeks. Bang' 2 weeks no kana adhi kawo result, gikona ni result mane duoko mane gidwaro ok en mano, koro achaka atim test kendo. Neta ywara kodgi kalore ni ringo kaka giyudo test nikech ang'o. Na bolora bola machaka timo test machielo kendo gi pesa machielo kendo the same price kaka machielo mokwongo cha. Eka negi miya result maduogo godo ir daktari maduong'. Koro daktari maduong' ni nokona ni penj manokwongo penja ni Grace, be in gi jaodi kata ganyuola kata gosiepe kata gi jochach? Nakone ni nikech ang'o ipenja kamano. To kona result ni nyisa ni nyaka koro jogi bed machiegni nikech tuo ma oyudni ok ibi afford thiedho kendi. Mar ariyo kapok nichi ng'ado NHIF, make sure ni dhi ng'ado NHIF bro konyi mbele. Okay, kalure ni an ng'ama ong'e Nyasaye, nakulo wiya piny talamo Nyasaye mondo mi obed jakora, omiya chir nikech tuo ni koro nang'e ni en kansa to don daktari ok noluonga ni en kansa. Nokona man tuo ni tiye madwaro relatives mondo obed pamoja mondo eka yud thieth maber. Ok na buok. Bang'e na dogi result ni ir daktari maduong' kendo machielo. Sama nadhi ir daktari nadhi daktari private Doctors Plaza. Koro naachuna muda duogo Jomo Kenyatta ginene Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital Russia. Nochuna muda duogo kanyo eka noyawna file piyo kalure gi ansa manoyudi ni an gi kansa mar breast cancer stage 3. Koro daktari naneno ni mondo timna thieth piyo mondo mi kik gini landre. Erokamano. Toke Erokamano nya Grace opimo no mana matin nono kaka nofwenyo gima nowinje dende ka ne oyo result oduogo kod kama koro chopeni. Daktari kane pok wadhir Grace Kisumu mondo miwa sigane matin nono nipimo no kacha ni kansa ni thothne ong'eny kuom joma mine matindo mantiere bo higni 40. Inyalo nyisowa gimomiyo ma thoro timore ko kata gigo ma joma mine mantiere bo higni 40 timo kata mantiere dendgi momiyo keto gi thuolo mamalo mar yudo kidieny mar kansa ni. Kata Grace opimo no ni en bende nofwenyo ko ja higni 40. Koro ok 40 ok ng'eny ahinya to gintie. Koluwore gi cancers
mwaneno te kansa mar thuno jok ma nigi higni 40 kadhi piny bet ng'eny moingo kansa moko go. Koro thoth jok ma nigi kansa ma higni 40 kadhi piny thothne gibedo gi risk factor mopogore gi thothne. Ji average higa ma ji yudo ga kansa ni mang'eny kabisa en pinywa ka en kar higni 50. E jo higni 50 kanyo mathoth gibedo ga kansa mar breast ni ji 50 kadhi 55, lakini joma tindo gi gima miyo giyudo ga kabisa thoth gin ni nyabedo ni min gi kata wuon gi kata nyamin gi ne nigi kansa ni mana achiel, to kata nyabedo ni gin gi genes moko, genes ni nyinyo mag del en gimoro ma nenere miyo nyayudo kansa mar kaka mathuno, nyayudo kansa mar ovary, nyayudo kansa mopogore opogore kuom higni mang'eny. Nikech kansa onego bed ni mako ji ka hikgi en 50 kadhi mbele, to kaka mani kaka oseng'ega tuo mar kansa. Koro kiyude kapod itin nyisowa ni nyaka bed ni nitie kasoro moro matin e dendi thothgi, lakini nyabedo ni be ginyayudo kaka jok machielo be nyayudo kansa ni. Daktari, ukipimwa ni kansa mar momako gi mano be wanyayudo kansa no. Sama unayudo kansa miluongo ni lymphoma ma en kansa ma kansa mar nyurung'rung', mano be waneno matin kabisa. To sama bedo ni nyabedo gi kansa nyalo aka moro ma be biye thundi. Koro thothne waneno gi kansa mar type 4 ga mang'eny e thuno kabisa. Magi biro kidienje mopogore opogore. Jomage ma ni wachonwa kacha ni thothne gin joma mine matiere kod higni 55 kadhi malo, to samoro ka en higni 40 kadhi piny, moro en nyinyo mari, moro ng'ato nitiere kode anyuola kata achiel ariyo adek. Risk factors chalo nade daktari? Eko risk factor ma jogi nikech jok ma dongo ma higni 50 kadhi mbele, risk factors ng'eny. Nyalo bedo ni gin risk factors kaka ng'ato nochako periods kapok otin, kata osebedo gi obudho sana kapok oyudo menopause, kata nikech in ng'ama kansa no, kata nikech in ng'ama ok tim exercise kalore kata gi chiemo, jok mosetimo kata tiyo gi yedhe moko miluongo ni hormone replacement treatment. Denis isebedo menopause to kidwa ni yuak kata choke gi okethre, koro ichako tiyo gi yedhe go. Koro risk factors mag jok ma 50 kadhi mbele to ng'eny, to lakini kuom joma tindo gi risk factor gi mang'eny to en na jok ma oae kuom relatives ge kata nyabedo ni genes mengo. To ji mang'eny kabisa ma bire clinic waneno, mano en story na textbook. Ji mang'eny wacho ni an aonge nyaminwa mosebedo gi kansa, an e ng'ama okwongo bedo gi kansa ni, an nachaka ka periods ndalo maber, an ok kabedo katiyo gi yedhe machal kama. Gin na jok ma slim kaka in Ruth mabeti matima exercise maber, ok amadh ndawa, ok amadh kong'o. Koro risk factors bi joma tin sana ema yudo kuomgi, joma ng'eny onge gi risk factor. Kaka Ruth wacho ni gik ma dak gine Grace wacho no, gima laktar ne penjo go en gigo onge gima no en go kata achiel. Koro gima nyiso ni ng'ata nyalo gi tuo kansa. Tuo kansa nyabire ng'ata. Koro gima important ni nyaka wa checkre ni wang'e ni ng'ata nyalo yude, nyaka dhi mondo laktar ocheka, kata ka neno gima ok ane ga pile mondo ong'iye maber ni ok en kansa. Watiere kod breast cancer awareness month ma en gima watimo dwe mar 10 ka dwe mar 10. Daktari, e dwe mar 10 ni en ang'o monego beni mine duto te timo mondo mi ging'e kapono ni gintiere kod kansa mar thuno ni? Wawinjo ka Grace owacho kacha ni nonyise ni mondo mi ochak thieth mapiyo piyo. Koro gima ber ni dwe mar 10 ni en dwe ma ng'ata ma mine onego time checking gi mag breast cancer. Kuonde gi sani timo gi kuonde mang'eny, osiptende mang'eny ma ok charge ji, nikech dwe ni en dwe maketo mana ne mar cheko ji gi tuo mar thuno no. Koro inyalo chekori, ber mondo dhi mondo cheki osiptal, nikech kuonde osiptende mang'eny ok gibi charge. Thoth ji imiyo 50% discount, ka en picha ni 50% discount. To gi kuonde mang'eny mag sirkal inyalo ng'ato gi pesa matin ma kede gin gi NHIF card, mago be nyalo konyo kuom cheki. Tiwacho ga kacha pile bende daktari ni ng'ama miyo nyalo mulo dende mana kaka Grace no wacho kacha ni no winjo ka mulo dende to winjo gimoro machalo nyarung'rung' to gini donga ochopo kama, koro oneno ka gini obet maduong' ma nyalo pong'o lwete ka omulo. Bende joma mine nyalo timo self examination, tiende ni in kaka ng'ama miyo ing'i dendi, imulri, ing'i ane mondo mi kapono ni nyalo fwenyo chon mondo mi imany thieth kata konyruok. Wasewacho ga ni in e daktari ni mokwongo.
Sami tuo inemi winjo ni tuo mondo idhir laktar. To kaka kansa mar thuno en kansa ma inyalo kata mana in iwuon ichek miyudi. Kaber to mama ka mama onego berni mulo ga thunde dwe ka dwe. Inya mulo thundi, ing'iyori kar kiyo. Ai to kiwinjo ka gimoro nitie tidhi mondo laktar otim nade? Ocheki. To ere kaka imulruok? Onego imulo le thundi no te, koracham, korachich. Ok onego imule seche te nikech iyudo ni sami chiegni dhi e periods cha. Tudo ka thundi bedo ga matek manyo rung no ng'eny. Rung chak rumo. Koro ndalo maber kabisa monego bed ni ng'ato mulo ga thunde mondo owinj ka thunde yo en ka periods no serumo ndala par kar kanyo to ber ka dwe check thundi nikech samoro nya winjo moro dwe ni dwe mokalo cha kiwinje kaka idhi mbele kiwinje mos ok en gima dongo odiochieng' achiel en gima chakore kanyo rung matin mos iwinje mos koro kiwinjo gimoro dwe ni pod otin to ino ni pod ok inya neno laktar ka bet ne gine laktar to kido ka pod ok inya neno laktar mule kendo dwe ma luwe mule kendo dwe tiwinj ka kodhi to kone gibed gimoro e dendi mok neno laktar nikech tuoche gi sani ng'eny to ginya mako ng'ata en pej laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Chieng e studio kachiel kod Grace e studio wa Makisumo. Daktari wacho kacha ni ka iseneno malo to tok nyalo mulo thundi yo mondo mi ing'iyane kaka mondo mi iwinj kaka dende chal. To ere kaka onego beni mule? Onego beni mule amula ruba koso ntiere pattern ka achiel kod okang' onego beni mule godo. Waka uyoyo ka waduogo to daktari biro nyiso wa kaka joma mine onego beni chung, onego beni giketo lwetegi ka gimulo thunde gi mondo mi giwinji pono ni nitiere gimoro ma ok onego beni bende kik isud kata matin. Daktari erokamano ahinya. Nok anyal timo gigi te ka in ionge. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka mokini manigi ndhadhu kendo mili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 kiteko dwarore. Makinyi gi blue band dongruok mag makare pile ka pile. Big leagues are back. Joy boosted odds of the English Premier League, French League, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, any top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki is authorized and regulated by the BCLB. 16. Bug jodongo wacho e dhok marapar matinda dek ni dhako chunye en pesa makata isuka wi mitindo to kionge pesa to dawi makata idhi e gym bibed bonsa to kionge pesa to chunye pod dawi makata isoma kisungu midhumo kisungu pesa chunye to pod Dial *337# to get Jadongo.
Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Daktari kane pok wadhi e yweyo, nipimonwa kacha kaka joma mine onego bed ni ng'e dendgi, kaka onego bed ni ng'ato mulo thunde mondo mi ong'e kapo nono ni nitiere gimoro marach, tinyalo fwenye chon. Nikech kofwenye chon to wayudo kacha ni nitiere kaka ng'ato nyalo yudo kony. Adwaro kata kwayo ni mondo mi ipimnwa yo monego bed ni ng'ama miyo mulo godo thunde, nikech ipimnwa kacha ni nitiere seche ma kata kimulo tok dhi konyi ahinya. Kora pana nyalo ngiso. Machiegni. Koro mokwongo nyaka ibed gi tarehe, ing'e ni tarehe mane monego itime, nikech nitie sama kaka nawacho ni ka periods chiegni no, iyudo ka thuno sensitive sana makimule to lit kendo tegno kabisa. Mondo kimule tibunjo ka nitie gimo motegno e iye kanyo. To bang' periods onego bed ni thundi bedo maber, nikech hormone level go drop makoro bed ma normal. Koro kise ng'eyo tarehe ber kitimega nikech ji mang'eny periods gi ibiro kar 21, 22, koro nyalo bedo gi one particular mitimega go. Koro kaber kabisa mokwongo onego ibed gi kiyo e mbele. Kisebedo gi kiyo e mbele ni kiyo ni bo tam gi kora chich rom. Ato kisetimo kora cham ng'iyo, inyalo keto lweti malo kama, nikech sama iketo lweti malo tiywa thundi dhi, koro momiyo thundi go ineno maber kine nyim kiyo. Iting'o bede ni malo? Ting'o bede gi mimako go wiyi kama. Ber. Kisetieko mano ai tichaki mako go onding'i. Tini samitero malo kamae, iyawo nyaka armpit meki. Koro nyaneno wuothi maber kabisa koni gi. Samiketo kamae, tini koro idino yuthito lakini thundi dhi mbele. Koro imako ka ng'a kimbo. Kaber kabisa to konego bed ni ing'iyo thundi kata timo examination kin gi lewni te. Ji mang'eny nigi rang'i e bathroom margi kata e bedroom moro. Koro in gima inyalo timo e bedroom, kata kin gi osiepni kata in ng'ama nigi dichuo mari, unyalo bedo kode kanyo to en bo okonyi timo examination. Kitieko mano ati dhi tiyo gi lweti. Kaka waseng'iso onego bed ni ing'iyo thundi te. To lwetewa matipgi emonego bed ni itiyogo mondo lith lweteni gi malo. Nikech gine ma gin very sensitive. Kindiko tindiko kodgi. Kichamo kuon en emotimo. Iye kae en just to control, lakini kama sensitive mulo gik moko maber en lith lwetino. Koro kisetimo kamano inya time yo mang'eny. Ok onego bed gima complicated kabisa, onego bed gima simple ma ng'ato timo e yo mayot. Koro inya timo, nitie jok moko ma malo to dhi piny. Tiende ni ikawo thuno ing'ado mondo bed kuonde 4. Koro 4 2, 3, 4 ing'ado line mar msalaba. Ma line no kalo kanye kama chak wuok go no. Koro 1, 2, 3, 4. Koro kuonde 4 go nyaka imul gi te, to kik wil gi kanye gi iyuothi no be kik wil. Koro iyuothi no meyo bedo mar abich. Koro nitie jok ma gin gihero mondo omulo ko nyachako 1 odhi 2, 3, 4. Kata inya bedo 1, 2, 3, 4. Thoth johero 1, 2, ai to iting'o lweti malo tidhi e abich. Kisetimo korachich tidhi koracham. Jok moko behero ni gin gimulo gidhi around. Ichalo na 1, 2, 3, 4. Ka ng'ama luoro. To sama iluoro no onego bed ni matimo gima sako kama lith lweti gi go emogi. Bedi mana nigi kama gidhi tero 1, 2, 3, 4. Gi koni. Go bed ni gima yot. Jok moko behero ni time ka ginindo. Ber kabisa to onego time kichung' sama isetieko rie kiyono ati dhi nindi kendo ichak itime. In gima inyalo timo. Joma ng'eny ohero time kaka chieng' ngeso ka koro kidhi tich, kata chieng' ngaraka, kata chieng' Jumapil. Ok onego bed to kiwinjo gimoro amora e thundi, ok onego bed ni ibuok. Onego bed ni weyo idhi mondo lar oneni, nikech osewacho ni kuom kimo winjo ga e thuno kwa kawo ji 10 ng'ato achiel ema bedo kansa, ji 9 ok en kansa. Nitie gik mang'eny e thundi manyalo be kelo kidi miwinjo no nyarung'rung' no, to ber mondo ine laktar mondo laktar otim. Nitie thundi no ok nang'o kansa en tuoche.
Namba mar SMS en 23600 abochaka dok Kisumo mondo mi Grace opimnwa ni to ranyisi mage mane owinjo nikech owacho kacha ni mokwongo no winjo ka gimoro kote thunde kata bodo wedi daktari mondo mi nyiswa thoth ranyisi maka beni ma koro en kansa mar thuno ma wawuoyeni nikech mana kaka iwacho chani samuri nyalo winje to ken kansa mar thuno. Grace okipimnwa ni ranyisi mage mani winje dendi kopogore kod nyarung'rung' mane kuot e thuno kaachiel kod ranyisi mage mani. Okay, erokamano. Samane fwenyo ni an go rung'rung' moro e thunda. Seche moko ne winjo ka aol mang'eny to mucha ng'adore. Kapok achiemo to winjo ka atetni to gicha to ok rama kama kuotecha en oling' aling' ok orem kata matin. Koro olo mane winjo ka abedo mool, yani abedo mool to aonge kata gi appetite mag chiemo anana kanyo ok awinj maber. Daktari, mano en moko kuom ranyisi olo mang'eny, appetite mar chiemo lala, to ranyisi to kiwinj mora mora kata lit mora mora to kiwinj. Moko kendo ranyisi maka ng'ato winjo to nyalo chich gin mage kopogore kod seche ma isemulo mwinjo anyarung'rung' ma samoro omedo dongo kata omedo kuot dwe ka dwe kaka ne isepimonwa cha. Koro kansa biro yo mopogore opogore to kaka kansa nitie pinje moko ma king'iyo kaka wach kansa ni nochakore. Jo Greek machon ne luonge ni en ang'owa jachien. Nitie jok moko ba luonge ni en sum manie dendi. Koro kansa be nyalo goro chemicals e del manyalo mi winjo kaka des ne winjo mar olo, winjo ka samoro kata tie jok mane kansa mido ka dendgi ruma mos mos kichaka dero mos mos. To onge gima giwinjo kama kansa no nitiere. Jok moko bi nyalo winjo ni dendgi pogora kata ni ringi ni belo kama marateng, bedo gi changes mang'eny, pien dendi bedo marateng. Koro kansa biro yo mopogore, kansa affect ji mopogore opogore. To gigi timore nikech kansa en in. To in idwa timo ang'o itiekri kendi. Koro cancer cells go ginyalo golo chemicals ma gitemo mondo gi survive kuom dendi mondo gi inyi nikech kansa eno donjo dendi mondo tieki. Kansa donjo kuomi to samo donjo no plan mare en ma tieki. Ochalo kaka nyal sababu mabiro ka to gidak kodwa to chiemo gi time ang'o dwani tiekwa. Simo mwen koro dwani tieki. Koro changes gi ka body react nyalo mi winj ni ichalo ng'ama nigi malaria inya chalo go. To mago pogoro pogore. Koro gima tuoche mang'eny biro kamano e. Koro gima important ni kiwinjo ka gimoro nitie to nyaka bed cheki. Daktari aneno ka nikelo na picha moro ka kidenye mopogore opogore mag kansa mar thuno nikech ni wacho kacha mokwongo ni thoth ne ochako ga kuma e dho thuno kama chak wuoke kata odundu mar chak kata moko bende wuok kuonde mamoko to dhi mawuoth nyaka e thuno kuonde mopogore opogore. Aneno ka akeni magi tegine kidienje mag kansa mar thuno kosenena magi kidienje thoth ko kaka na wacho ni samoro nya bedo ni ka ma en thuno to thuno ni kai ma chak wuoke to chak ni luo kai ai to wuok karka. Koro chak ok wakano ga e thuno. Sama nyathi dhodho ka to chak wuok to biro wuok. Chak losore mana sano midwa tiyo kode no. Koro nya do ka kansa mang'eny aga kanyo e giluongo ni dark scuro e. Ai to mae tube ni luongo ni lobula. Samoro yiro ni kansa ni ka to en ka to gi kuonde momako kuonde ma chak wuoke gi binya do ni kansa wuoke mfupa ma gine kuonde gine mani kuonde gi ringo ma kuonde gi be kansa nyalo wuoke. To nitie ringo moko ma be luore gi kaka mar immunity kaka miluongo ni lymphoma binya do ni kanyo bedo. Koro thoth gi teka obiro to gibedo iwinjo ni in gi gimoro kuot. Ka gima Grace no winjo ka gimoro kuote e tundi machalo nyarung'rung'. Koro mane kaka gintie. Koro chako mos kuro ai to obedo maduong' ai to koro kata kimule kaka mati winje. Lakini nitiere type moro achiel mabe ok ong'eny ga to tin mochalo mna ng'ama nege bor e thuno. Making'iyo thuno to thuno chalo mna ng'ama ywak. Imaluongo ni inflammatory breast cancer. Koro en obiro tino ka in gi rem thuno chiek machalo mna bor mabor nitie. To kurami kaka burami ga en no chiek kabisa kamano e. Kod iluongo ni inflammatory breast cancer. Embe samoro ayude kuom nyiri matindo gi. Teko ng'eny moingo kuom joma dongo gi. Koro gipogore kamano. Samoro nyayudo ni ko wakao kuonde ma chak gi poko wuok kaka ductal carcinoma in situ en mana pode ne tube gi poko wuok oko. Koro ni nya timni operation matieke ma wach rum. Koro gipogore. Koko chakore iye kanyo
ai to wuok ai to makoro dhi miwinje kaka nying gi gimoro mokuot kanyo. Koro process gi mondo chakre ka mapod thuno ber mochop ka manyaka kaka higni 5 to kata mana higni 10 jok moko bo nyaka higni 2-3. Koro kansa ok en gima chakore kawuono, kochakore to en gima nitie mosebedo ka dhi mos. Koro ibo mule ga kaka Grace ni mule no tiwacho ni ok ipar ni en. Thoth ji nyisowa ga ni nasimulo ga gino kata mana dweche 3-4 mokalo. To nokaparo ni nyabedo kansa, ko naparo ni en kata mana dhoth manyicha dhoth, kata nyabedo ni gimoro nyicho goya, kata nyabedo ni gig period maborumo. Molo to kuom nyiri matindo thothgi waneno gi bedo gi kansa gi, kendo ka gibiro to kansa gi osenyamo ingo jok madongo, nikech thothgi waneno ka samoro giyudo gi ndalo ma gitimango gi yach, nikech ndalo ma ng'ato yach tek ahinya mondo imud thundi, nikech thuno duong' kabisa. Kata sensitive. To en very sensitive. Koro aseno ji mang'eny mayudo ni ng'ato ne yach monyuol ma nyathino dhoth. Ndalo dhoth oneno ka thuno achiel bedo ga mana maduong' moingo thuno machielo. Mono yude around 40 years kanyo, jok ma higni 40 mang'eny kabisa. Mang'eny kendo be temo ni kech ok gipar ni ginya yudo kansa. Giparo ni kansa en tuo mar joma dongo. Koro thoth gwayudo ka samoro bedo ni gibedo kansa ni mabudhi manya. Samoro be ng'ato nene kanyo to luor, ok odwa dhi osiptal. Koro samo biro irwa yudo ka gino osenyaka. Koro kansa kuom higni 40 kadhi piny en gi challenges mang'eny kabisa. Erokamano ahinya. Namba mar SMS en 23-600. Wakawo yweyo mondo mi wayudie weche manyien e machuok. Ka waduogo to wabodhi nyime kod duoko penjo duto te, kato wabodhi e kidieny machielo wang'e ni to ere kaka lakteche gi pimo ma ging'e ni maa to en kansa mar thuno. Miyo kik isud kata matin. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app.
Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blueband pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blueband, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kenya oriwore gi jopiny ngima e dhialo odichieng jopuonj. Jatend Uganda Yoweri Museveni okwayo ng'uono bang' wuode ma jatend jolweny ndiko weche mag buogo yawo lweny gi Kenya. Pesa moko mech wachulo mag siling 20-30 ok mi risit. To ma dhi aguch sirikal moriere kendo kaunti dhi gerore moriere. Jatend kaunti ma Homa Bay koro chako chenro mar choko usuru e yo manyasani. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha yore ma inyalo tim godo diagnosis mana kaka Grace nopimonwa ni en to kane osewinjo ranyisigi to ne otimne biopsy. Daher mondo bi ilernwa matut ni mano en ang'o titime nang'o titime e okang' machalo nade. Koro wawacho mna ni in gi kansa kwa golo ringo matin kwa kuma kansa no nitie mwatere laboratory ma laktar ma opiedhore gi ng'iyo gigo onyiso wane ni tiere cancer cells kanyo. Koro gimoro mokuot ok en cancer, waluongo ni growth nyaka onyisi ma cells go ne manigi cancer. Koro mano e gima itimo ka nikech kaka nawacho ni kuot gimokuot e thuno nyabedo ni kuma achiel kuma par ok en cancer. Koro inyalo gole yo mopogore opogore. Mokwongo inyalo ketna mana sindan mar ilo michuogo jigo machuoe ati tere laboratory ting'iyo maber. Kamano ok nyangi wanyakawo specimen matin ma ichuoe gi sandan mabet duong' matin. En sandan ma dhoge duong' ila michuoga go dhoka miluongo kanyo ni core biopsy. Mano bi nyagol ringo matin mitere. Samoro be chuno ni watimo gi ultrasound. Samoro tin ma gino ok nyal nenore. Koro waketo picha mar ultrasound kata pipo kaka mar mammography. Kaina picha ma wan go ni. Kaka picha ma wan go ni. Koro ma en mammography. Koro ing'iyo ni gini kae ma entie tichuoyo king'iye gi picha ni mondo gole. Nikech nyalo bedo matin ma kimulo kama to kinya make ma igole gi sandan blindly. Machielo en ni nyalo tim ni ing'ado thuno. Inya ng'ad piece kama entie no kata timo dissection mang'ad kanyo magol manene yaw aiti gole kokidhi time kokidhi cheke nikech samoro yudo gi tek. Koro luwore kama ng'ato nitie to gi ujuzi ma hospital nitie to gi kaka gino chalo. Koro maga yo minya gol to gima important ni nyaka gol matin ma cheki. Koro kose yud mano mong'e ni en kansa. Mar ariyo en ng'iyo ni to kansa ni nyadhi nosedhi e fuonde moko. Koro timo ni gima iluongo ni CT scan kata mana X-ray. Ing'iyo ni to kansa mar thuno thothne dhiga ei lungs, kansa mar thuno thothne dhiga liver. Koro nyaka check liver, nyaka check gi CT scan, nyaka check gi ultrasound. Kansa mar thuno be thothne dhiga e chogo. Koro sama itimo CT scan ok wang'e mana ni odhi e lungs kendo choke ma kori bi wang'iyo, choke mar ng'et ni bi ng'iyo gi choke te.
samoro be kin kuonde hospitande kaka Kenyatta kaka Nairobi koni wanyaterie test matinde ji timo mang'e miluongo ni PET CT scan ma ng'iyo dendi dichiel mido Kenyatta University kata Aga Khan mang'e maber. Koro test gi tete luwore kaka kansa. Koro mae mamiyo wa stage. Koro kwasedo ni stage en ma stage 1, 2, 3, 4 aito watimo ni thieth kaluwore gi stage mari. Ingresa watni en stage 3 koro stage mopogore opogore thiedho mopogore opogore. Gi kanyo no daktari wadonja ni weche mag thieth. Kaponono ni oyude kapod otin, thieth nyalo chalo nade? Kaponono ni oyude kaka stage mar 3 kaka mar Grace, thieth chalo nade? Thothne thieth chalo nade daktari? Koro tinde thieth mar kansa kaluwore gi research mosetim opogore. Koseyud ringo matino mopim, wang'iyo ni to ringi ni en gi type machal nade. Koro nitie type moko miluongo ni hormone positive. So hormone positive go ithiedho gi mopogore gi hormone negative. To kendo hormone positive nithiedho mopogore gi gimiluongo ni HER2 positive. Koro mago to gin language mar lakteche. Be mana dwa nyisi ni koro koro wan kanye kendo. Koro tinde ok thiedhi gi size mar chon wathiedhi ni kaluwore gi size. So stage ne luwore gi size to sani stage ok luwore gi size. Nitiere pimo moko ma pod imedo ma kok ong'e ni to mari ni en onyalo ringo dhi e den kuonde matek kata ken mana sentimita 1 koro ok wagole mokwongo. Chuno ni nyaka watim ang'o? Wami chemotherapy. So ji mang'eny sani sana ten imiyo ji chemotherapy mokwongo, aeto itimo ni operation, aeto itimo ni weng'o ni radiotherapy, aeto inya tiyo kendo gi tablet moko kata inya timo gi injection moko. Koro thieth opogore opogore kaluwore gi stage nikech kaka rieko medore kaka thieth. Koro ing'iyo ni to thieth mane maber gi group mopogore opogore. Kapok wadhi mathoth nyaka daktari ayudo ote mowuok kuom Lucy wachona kacha ni owuok e gwenge mag Rateng. Openjo kacha ni to kiwinjo korami gi e iye mano nyiso nang'o? Onyalo bedo ni ang'o makoro timore nikech iwacho kacha ni ranyisi maduong' ni bro winjo gik moko kata bro winjo gimoko te thundi to korem. To kaponono ni winjo koremo to manang'o? Nitie ji matin ma be kansa nyalo remo. To onya remo kachuo luwore gi kaka ogine odongo. Kansa madongo haraka thoth gichako remo chon. To madongo mos kaka kansa mang'eny ok winj rem. Kosa winjo rem no nyabedo ni en madongo haraka kata en madongo. Koro ji matin sana ema winjo mano. To gima nawacho ni inflammatory breast ma obedo e thuno te. Koro ji mang'eny kabisa kuom ji 8 ok giwinj ga rem. Ero kama nyaka benda neno ni samoro thundi nyalo ili mana achiel kuom ranyisi manyalo bedo thuno ma ilo kaito bende nyalo bedo kod kalagakla kata skeli ochalo kalagakla kamano kaito bende samoro bende inyalo winjo lit mana matin matin kabisa. Daktari seche ma ng'ato ithiedho ni ere kaka ng'ato nego beni dak ahinya joma mine mane wacho ni pod tindo mantiere bo higni 40 kata ere kaka ng'ato bet seche ma itimo ni thiedho? Koro joma higni 20 baydo ka thiedho gi tek kabisa mopogore gi jok ma higni 50 kadhi mbele nikech achiel kuom higni ka ng'ato en higni 40 sane ma ng'ato en e tich in the peak career mari mane ma ng'ato ntiere kata college gina gitimo advanced education mari mono ka thoth ji samoro yudo otimo PhD mara kata otimo master mara kata otiyo en gi family en merry go round ong'iyo gini. Koro gin jok ma kanyo en e higa mar joma mine ma gin very busy. Mano mokwongo. Mar ariyo tinde ji chako bedo gi nyithindo kari higni 30 molewo matin. Koro sano ema ng'ato dwano bede gi nyithindo. Mar adek en ni sano be ema ji mang'eny dwaro ni onere kaka ng'ama mama. Kech isethagori kori yudo pesa ni moro matin makema kaka nywa kawesi John daktari. Hello John, penj laktar. Hello. Oimore uru. Oimore ahinya machiegni penj laktar. Idonga ni John. Machiegni. Ambe an gi jatuo, she's my mom. And the breast cancer since 2019. I think I've undergone all the process of chemotherapy. In fact, now there's Russia Kisumu. Kora dwa penjo daktari penjo. Number 1, daktari. Nkiri jomoko ma temo manage cancer gi herbal. Does it work? What can you say about herbs and cancer? Yeah, that's for number 2. Ngamani cancer most of stage 3.
Bo nyalo bedo manage mo doga chien ma jatuo doge back to normal life. Kuro magipenje mano. Erokamano nya John, daktari. Erokamano John, kuri penjo ariyo ma muhimu kabisa. Mokwongo abo chako gi mara ariyo. Kansa kaka tuo moro amora inyalo thiedhi michangi. Cancer is curable. Kansa inyalo thiedhi michang ibed mangima kabisa. Midhi adhiya mbele gi ngimani. Koro stage moyudi e kansa ema important. Nikech stage 1, stage 2, stage 3 wanyalo thiedhi michang kabisa. Stage 4 ema en gaya koro thiedhe. Mar ariyo penjo wach mar herbal. Koro research mang'eny osetim kuom thieth ma wacho ni thieth mar wazungu mar chemotherapy, radiotherapy. Herbal pok otim research mang'eny kabisa. Omiyo ok wanyal wacho ni herbal nyalo tiyo kata ok ti. Lakini nitie jok moko be osedhi herbal wacho ni gichango. To kwan nenore mang'eny joma no kachango mwanyalo ng'eyo ni ng'ani bo chango kwa miyo yath ma kamar en moro asungu nikech gin gi research ma giseprove man. To kata kamano nitie sani uchunguzi mang'eny gi research mang'eny matimore Kemri madhi kuom herbal. Ng'en to herbal gi gimbe inyalo ti kodgi magi thiedhi machangi. Nikech jok mantie mosewacho ni gisechango. Daktari pani chieng' moro kapono ni wayudo thuolo waboketo gi kanyakla mondo mwang'e ni to weche mag herbal treatment gi kod mag nyasungu gi. Ere kaka onego beni kiko gi koso onego beni chaka material go tir nyaki tiek koso. Aneno ka thuolo mo maya wanga do na doge Kisumo matin nono. Grace en ang'o ma dinyis joma mine kotenore kod tuo mar kansa mar thuno e dwe makoro ihingo e kansa mar thuno ni? Okay, ne nyimine matindo kata madongo, jang' aher mar wacho negi ni in case ni oneno dalili moro amora e dende, to tem kabisa mondo one daktari. Nitiere rung manyalo podo yuthi kaka daktari owacho kanyo, tinyalo paro ni en mana yamo. To kimule tineno inyalo winjo ka opasore. Aya, e thiethudi kama onego bed ni mulo isiki mulo thunde megi kaka daktari nosewacho ni ka in e baf kata kiseduogo e ot ing'iri e kiyo ka in e duk tichung' itimo testing e dendi iwuon. Agombo ni mondo mi mine ma oluor advices ni ng'ata odhi opim before ka gini poko odhi mang'eny. Nikech an nawe modhi mang'eny omiyo nochopo stage 3 but nanene ga kodongo mos to ok ne chal na ka gima onyalo bedo gima duong' moluongore ni kansa. Erokamano nya Grace. Okay. Gie sani? Gie sani e thuolo ma an godo sani awinjo an maber kabisa kaluwore gi thieth masekale. Awinjo ka daktari owacho wechego maler ni ikuongo idhi e chemotherapy. An otimna chemotherapy adhi e operation Russia ka Jomo Kenyatta hospital ka. Then refer KU Kenyatta University Hospital for radiotherapy. Bang'e no naduogo chako miya tablets moko mamuonyo mag chemotherapy. After mago te an maber kendo an sawa kabisa. Bende kinena ok inyal ng'e ni an cancer survivor. An normal kaka joma moko. Tiyudo ka nitiere joma mine moko ma ng'ato tuo to ling obedo gi luoro. Onge luoro kibed maluor. Bedo jachir keche kansa ochalo mana gi tuoche mamoko gi to mana ka ichako chon. Erokamano nya Grace poda meda bedo jabetre mara yalo chir kuom joma mine mondo mi joma mine ong'e dendgi kendo giyud thieth e seche mowinjore. Adoko ni erokamano makende Grace ka intiere e studio wa Kisumo. Daktari, aneno ka thuolo mayo wawang'wa ne wadwa ni mondo miwang'ie seche mag thieth gi gimomiyo ichako kod chemotherapy kae to samoro inyalo miya muonya kata inyalo yeng'. Seche miyeng'ono ang'o matimore tok mano gik monego bed ni timo mago duto te ok wawacho. Kata kamano diher mondo mi watene gi kidi gi kar kanye nikech thuolo mo maya wang'a. Gima nya wacho ni kansa chalo muya maywayo. Iywaye iye kata ok iyie to nyaka iywaye. Kansa chalo chiemo mwachamo. Onge ng'ama nya ber ma ok cham chiemo. Koro ng'ata nyalo yude. Itin, iduong', in gi pesa, idhier, idak kanye inyalo yude. Koro kaka Grace owacho ni thoth gigie ji neno ga ji bet kodgi. To ji mang'eny nigi luoro. Ji mang'eny mwaneno sana ma
osemi thieth mochango e yo mayot gin jok mowacho ni ka en kansa to lakteche nigi thieth nikech thieth to sani nitie, wan gi chemotherapy, radiotherapy, PET scan, wan gi mashinde tema kidhi loka kucho tinya yudo gine Kenya. Inyalo yudo gi pacho ka. To bed gi NHIF nikech NHIF no Grace Bunis kaka nokonye. Wabu mulo mano weche mag NHIF okumba mag thieth. Daktari erokamano. Kiyiena to wabro duogo kendo mondo mi watieki modong bathe modong no duto te. In mibedo kodwa chendo mar penj Daktari erokamano. Dr. Ochieng, asante sana. Grace e studio ma Kisumu erokamano. Erokamano nyanya kendo diecheng machielo mata chendo ni Andruth Otieno wawacho ni ngima en mwandu.